Mana kamano nyakwa Ramogi ajuang tok yudo chal mar fwambo mabende okelnwa kanyo kod nyawadwa Cleophas Oluoch. Wadwa donjo e twak marwa mokuo mar ariyo e chenro mar mbaka oromo kae. Twak mabende wadwa bedo godo kotudore koda ndiko lainde mag simu e pachoka. Mano kaluwore koda chik mabende duol mochung' ne weche mag tudruok e pachoka e Communications Authority of Kenya yande wacho ni jogo duto mantiere koda lainde mag simbe mag ong'we yamo onego bedni ndiko lainde makamago kendo gichiwo deadline kata thuolo mogik mar ndiko lainde makamago mano kochopo chieng' tich abich mar jumani kata tarik 15 mar dwe mar ang'wen higani mar mondo mi jo Kenya duto one ni gindiko lainde mag simu mar mondo mi lainde mag kamano kik lori mar mondo mi kik gibed koda nyalo mar tiyo koda lainde makamago. Mane momiyo okinyi makawuono e chenro mar mbaka romo wantiere kae koda director mabende tiyo kaduola mochung' ne wechego mag tudruok e pacho kae mabende biro tudre kodwa achiel kachiel kowuok e studio marwa e county ma Kisumu mar mondo mi omed nyiso jopiny ber mar ndiko lainde mag simu mabende gin godo kaluwore ni odiochieng' mar tich abich jumani odiochieng' mogik mabende ibiro chiwne jo Kenya duto thuolo mar ndiko lainde makamago. Agie thuolo ne adwa kawo thuolo makende mar mondo mi wendo wa mantiere county ma Kisumu thuolo ofulnwa nyinge onyiswa ni en ng'a eka wadhi mbele koda twak machalo kamaendi. Tom Olwero ka entiere county ma Kisumu. Kinyalo winja ichiew nade county ma Kisumu kono? Mama Joyce achiew maber e county ma Kisumu ka. Erokamano ahinya. Kinyalo mana pakri ne nyakwa Ramogi ajuang manyalo bedo ni neni odiochieng' makawuono ing'isgi ni Tom Olwero en ng'a, oja kanye to tiyo kanye? Erokamano ahinya mama. Nyinga wuon iluongo ni Tom Badi. An wuod Olwero Kachuku. To an jakanyada Katuma School Ngere. To an matiyo kama tiye to en kamiluongo ni Communications Authority of Kenya. An a director mochung' korka weche mag yamo. Tiende ni Frequency Spectrum Management. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Nyakwa Ramogi ajuang mana kaka iseneno wendo mabende antiere godo kinyi makawuono en Tom Mbadi Olwero mabende tudre kodwa achiel kachiel kowuok e county ma Kisumu. Kamana kaka isewinjo kowacho ni en director matiyo kaduola mochung' ne wechego mag tudruok e pacho kae kata Communications Authority of Kenya kendo en director mar Frequency and Spectrum kata director mochung' ne wechego mag tudruok e yamo. Nyakwa Ramogi ajuang kapok wadhi mbele koda twak marwa dwa teri achiel kachiel nyaka ir nyawadwa Sharon Ng'ao. Sharon. Mana kamano Joyce, amedo paro ni nyakwa Ramogi ajuang niko pogre kod twak e chenro mar mbaka oromo. Mana kaka pile chenro mar mbaka oromo bende watudre koda reporters magwa mabende nitiere kor gwenge mopogore pacho kaendi mar mondo mi ginyiswa gigo mabende giluwo okinyi makawuono. Bende parni kaluwore koda thuond wach mar odiochieng' makawuono bende obiro winjo pach jopiny penjo moro amora mabende jopiny nitiere godo odiochieng' makawuono. Parni kaluwore koda twak mabende ibago koda nyadendi Joyce Oduoro kinyi makawuono inyalo tudri kodwa e yor mbui Facebook acha wantiere live yudo Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Tudri koda Joyce Oduoro mbui mageduto te yude Joyce Oduoro e Facebook, Joyce Oduoro _ e Twitter. Bende parni wantiere koda lines magwa mag SMS 33600. Cleophas bende nikacha. Cleophas Oluoch mbui mageduto te. An bende yuda @Sharon Ng'ao mbui mageduto te. Weso moko kuom jogo mabende sedonjo e chenro. Minzoni iwacho ni sedonjo kiwuok Kalangi. Clevix Rawinji iwacho ni iwinjo wa e yo maratari. Ka bende iwacho ni chal mar fwambo mit maratari kuomiowa weche matuch. Chal mar fwambo nokel koda nyawadwa Cleophas Oluoch kanyo. Ochieng' Fatuma mar Migori iwacho ni neno chenro kiwuok Migori. Bende wantiere koda James Masinde Oduor ma bende neno achiel kachiel kowuok e county ma Kisumu. Koko manyakwa Ramogi ajuang wabiro tudre koda reporters magwa kodhi nyime koda chenro makama. Chakre sani achwali ir nyawadwa Joyce Oduor mar mondo mi odhi nyime koda twak okinyi makawuono. Joyce.
Erokamano ahinya Sharon Ong'ao, kendo an koda geno ni ibiro tudri kod reporters magwa mayudore kor gwenge mondo jopiny bende ochwala duondgi kotudore koda thuon wach mabende watwake okinyi ma kawuono. Nyakwara Ramogi Ajwang, mana kaka asenyisi ni thuon wach mabende watwake e studio kae okinyi ma kawuono tudore koda Ndiko lainde mag simu. Mago simbe obed laindego mag kambi tudruok. Wantiere koda kambi tudruok ma Safaricom, Airtel kaachiel koda Telkom. Mago duto duol tayo weche mag tudruok e pacho kae Communications Authority of Kenya yendo wacho ni jogo duto manitiere koda lainde makamago nego bed ni ndikore. Communications Authority of Kenya nobiro koda chik machalo kamae e higa mar 2015 to nyaka sani waneno ka odiochieng' kata juma ni ema koro giketo ni en juma mogik mano kochopo chieng' tich abich ema jo Kenya duto nyaka bed gi nyalo kata nyaka bed ni osendiko lainde makamago. Watudore koda wendo marwa mantiere county ma Kisumu. Tom Olwero, kinyalo winja ka intiere county ma Kisumu. Jopiny nyalo gombo mar ng'eyo ni ang'o momiyo gisani ema Communications Authority of Kenya owacho ni jo Kenya nyaka ndik lainde gi mag simu. Mano biro kelo ber mane ne jo Kenya ka gindiko lainde mag simu. Tom. Erokamano ahinya. En gima ber kondik lainde mag sime nikech idwa ni mondo ng'e ni to sime ma kama en e lwet ng'ama chalo nadi. Nikech sime gi nyalo bedo e lwet joma jendeke, to ka nyingi ema nie sime no ng'ato tiyo kata gi kipande ni manolal mo ondiko godo simbe, to koro ka wach moro wuok ma dhi kor ka simbno to in emibro manyi. To gima chaka medo wacho ni chik mar timo kama miluongo ni regulations no wuok higa 2015 ma weg simbe gi kaka Safaricom gi Telkom gi Airtel no nyisi ni mondo koro ging'i ni kapok gimiyo ng'ato gimiluongo ni SIM card to gikawo details te midwaro, to chal ma mano kotimre ma higa mokalo ne watemo dhi e counties koni gi koni mwayudo ka mano gima pok otimore dwe mar 7 higa mokalo. Koro ne wakoni gi ni yawa owinjo bed ni wang'e ni to details mag ng'at mo okawo SIM card ni gin mane gi mane. Koro wamiyo nyaka tarik 15 dwe mar 4 mondo make sure ni update gigo, tiende ni ukawo weche ma nyien mogik kuom gigo kaka kipande gik machalo kamano, picha kipande, mondo wang'e ni to ng'ama nigi SIM card machalo kama, sim ma kama ni e lwet ng'a. To kanyocha wang'iyo to wayudo kapok ne gitimo mano nikech wan tichwa en ni mondo gitim kaka chik owacho. Tichwa en mondo wang'e ni ng'ato luwo chik kaka chik ondiki. Koro kane ogitimo mano ema koro nwacho ni wamigi tarik ma kochopo tarigno to nyaka bed ni gisetimo kaka chik noyieruoke. Tema koro wachiwo nyaka chieng' tich abich mondo kachopo kanyo to mondo wang'iyane ni to bose timre kaka chik nowacho. Erokamano. Tom, jopiny nyalo bedo ni penjore ni ang'o momiyo sani ema duol matayo weche mag tudruok e pacho kae Communications Authority of Kenya owacho ni sani ema onego bed ni indiko lainde mag simugo. Gino nochakore higa mar 2015 to sani wantiere higa mar 2022. Ing'eyo jo Kenya kaka thoth jo Kenya ohero bedo kod chich maka kod kacha. Gineno ni sani wachomo yiero, ang'o momiyo sani ema Communications Authority of Kenya dwani ondik lainde magwa mag simu. Gini nyalo bedo notudore koda weche mag yiero kose en nang'o. Ang'o momiyo chenro ma kamae timore mana sani kendo sani ema uketo deadline ni tarik 15 dwe mar 4 e tarik mogik ma jo Kenya onego bed ni ndike lainde mag simu. Erokamano. Adwa wacho ni ok otudore gi yiero, to jomoko ema noko ndiko simbegi, to joma nodhi kuonde kaka kuonde Safaricom kata kuonde Airtel kata kuonde Telkom to nokawo details gi te mokoni gi ni kel kipande ni mo okawo picha kipande no ma ok ji duto manyaka ndikre, mana joma nodhi ong'iewo sime kata bath ndara kamoro to okone mani miyanaba kipande ni to chiw, to mano ok details moromo. Ni dwaro ni mondo ogo kipande no picha mondo kore kobed malong'o. Ting'eni nitie be joma ne
okawo gigi kapok mokwongo ni higa mar 2015. Koro jogi mago ne gikawe kapok chik ni obede. Koro ka chik obiro to chik wacho ni koro details midwaro e simu ok en mana nyingi gi kamidake, idwaro kata namba ma ID ni. Magi ma anyalo wacho ni ok otudre gi yiero, to bende osemi ji higni 7 chakre higa 2015 nyaka sani higa 2022. Neno kaka gi implement gino to ng'enyne obro koni ni binewa nena nitiere details maonge. Koro kata kidhi irgi kanyo onyalo wacho ni kel kitambulisho mari tigoye picha to koni ni koro ine wang'e. Kata yudo ka en giri mar nyathi to yudo ka onge birth certificate ma nyathino to koni ni kel birth certificate wago picha koro gino bede wang'e. Koro weche bilago gine mag ka giluongi to gibro nyisi. To kopo ni in gi to in be ichich ni giri ni ok nie kare, tidhi adhiya kuom agent margi kata kuom ofis mag mobile network operators go tiwacho ni nonna girani, menyna girani mondo nikech ok adwa nong'ade. Nikech ing'eni kochopo kama ong'adie to kata namba ni no bro bet maonge, nikech onyalo lwar koro en namba mayudore thuolo to adhi akawe to lokre namba na. Koro joma gocho takoni gi mana ni mos ma namba na ok en namba ng'ano. Koro mondo wabed gi nembni wa mwahero mong'ewago, dwani watem mondo wadhi mondo wabed gi ler gi weg kambe ma chiwo simego. Erokamano. Nyakwa Ramogi Ajuang amedo paro ni okinyi makawuono antie kod Tom Olwero ma en director matiyo ka Communications Authority of Kenya, kendo temo mar menyo ler kata keto ler kotudore koda ndiko lainde mag simu mabende oket kanyo ni tarik mogik mar ndiko lainde mag simu e pacho ka biro bedo tarik 15 dwe mar 4 higani. Ka in ja Kenya kaponi pok indiko laindi mar simu, neni ichopo kacha nyalo bedo e duka mora mar kambi tudruok ma intiere kod sim card mare mar mondo mi indik laindi mar simu. To bende kaponi intiere kod penjo mora minyalo gombo penjo director mar Communications Authority of Kenya, inyalo oronwa ote mari e namba mar 23600. Facebook kacha wantiere live yudo Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Tom kawadhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono, bende agombo ni ler ne nyakwa Ramogi Ajuang manyalo bedo ni neni sani ni e kinde ma idhi kacha mar mondo mi indik lain mari mar simu, onego bed ni idhi kanye, nikech inyalo yudo ni nitiere jomoko magikia adieri ginyalo bedo kod gombo mar dhi ndiko lainde mag simu to gikia ni en kanye manyalo chopo mar mondo mi ayud kony makamano. To e kinde magidhi kacha onego bed ni giting'o ang'o mar mondo mi gidhi ondik lainde gi mar mondo mi kochopo tarik 15 to lainde makamago kik ng'adi mar mondo mi kik ti. Tom. Erokamano mama. Gik miting'o to ok ng'eny. Kiwuok idhi kanyo to many mana kitambulisho mari original, kik idhi gi photocopy ema mondo isoe kabeti ni tidhi ng'iyo duka mar kambi mami tudruok no. Kopo ni ija Safaricom tidhi manyo ofis Safaricom e town man machiegni kanyo, tidhi ofis no tiwacho ni area biro ka nitiere wach. Kopo ni nitiere to kitambulisho nae ti iloso ni galosa. Kopo ni en nyathi mathin ma pok oyudo kitambulisho, tidhi gi birth certificate mare tiwacho ni ma mar nyathi, simni nyathina ema tiyo godo to birth certificate ne en ma. Koro gima important en mana ni ibedo gi identification no, either kitambulisho kata birth certificate. Kopo ni jalweny be nitie service identity magiting'o, to kopo ni kati ng'ama oa pinje maoko titing'o gimiluongo ni passport mari, nikech nyaka bede gimoro ming'iyigo man gi pichani minyalo go picha ting'ego ni ma in e wuon simbni. Koro en na identification documents go ema wating'o, gik moko ming'eyigo ni in e ng'a. Mano emidhigo ka Safaricom machiegni kata ka Airtel kata ka Telcom Kenya, tifwenyigo ni in tiyudo konyruok e yo mapiyo kapok tarigno chopo. To miyudo ni kinde ka kinde jomoko ponono nyaka sani gintie kod lainde mag simu to ponono ID margi ncholal kata olal. To sani wadong kod kawuono en chieng' tich 2, wan gi chieng' tich 3, tich 4, tich 5.
tiloro ayanga chenro mar ndiko lainde mag simu. Jogo maponono ID margi olal, ere kaka inyalo konygi mar mondo mi kochopo chieng' tich abich to kik lor lainde makamago? Erokamano ahinya. Jok man gi sida ma ID margi olal, to an gadiera ni ka ID ni olal to kiwuoth gi lweti nono, idhi manyo gimiluongo ni abstract ka obila. Koro abstract no emidhi godo ir yawago, kata kane in gi kopi mare to kata gi abstract no tiwacho ni yawa kitambulisho ni olal to magi e gigena manyiso ni ane ng'ama chalo kama. Koro kidhi gi gik machalo kamago to pod ibiro miyi kony. Erokamano. Erokamano ahinya. Nyako Ramogi Ajwang' amedo paro ni okinyi ma kawuono antie kod Tom Olwero, ma en Director mar Communications Authority of Kenya, kendo omedo mana chwalo donde kotudore kod chik ma Communications Authority of Kenya yando golo ni jo Kenya duto nyaka ndik lainde mag simu, ka bende gichiwo tarik mogik mar ndiko lainde mag simu ma en tarik 15 dwe mar Ang'wen higani. Jatend duol ma ochung' ne weche mag tudruok e pacho kae Ezra Chiloba bende yande ochiwo duonde kata ochwalo duonde kutudore kod ndiko lainde mag simu e pacho ka. Gisani adwa mar mondo mi wawinje gima Ezra Chiloba nowachore kotudore kod ndiko lainde mag simu e pacho ka. Now, when you get that message saying the following telephone lines have been registered under your ID, at 29.5 million, which means that I think probably you're fully compliant in that case, and you don't have to trouble yourself going to queue to verify your information. So once you get that message indicating the number registered under your ID, that should suffice in this case. However, you'll find cases whereby other numbers pop up on your ID and you do not know those numbers. You must take initiative to go to your service provider to have those numbers deactivated. Chiloba bende wacho ni chik ok ochuno ng'ata mondo chiw pichane eka ondik lainde, kata kamoko kuom kembe mag tudruok e yor ong'we yamo osebet kagoyo jogo mandiko lainde gi picha. We are not requiring subscribers to provide their photographs. That's not our requirement. So now that's the relationship between yourselves and Safaricom. And in our engagements, we've agreed that we should not request this information or photographs from subscribers when they're verifying their data. Kembego wacho ni picha mag weg lainde sime biro konyogi e duoko kuo mag omenda yor sime. What we've seen in the past is that there's been quite a number of instances of impersonation and basically M-Pesa fraud driven by stolen identity, and we thought it's a good way to continue to make our customers safe and secure and their data private, and that is what informed that. And of course it's part of some of those controls that we want to continue to implement to just ensure that your resources are safe, your identity is safe, and at all times whenever you interact with any of our services, then you are safe. Kembego makoro minya katarik 15 dweni mondo ne ni jogo matiyo kod lainde gi ondike yo makare. Kore biro mana kaka isewinjo Nyako Ramogi Ajwang', mano Ezra Chiloba mabende en jatelo kaduol matayo weche mag tudruok e pacho ka Communications Authority of Kenya, ka bende en benolero yo makare mabende jo Kenya onego beni tiyogo e ndiko lainde mag simu. Bende wacho kacha kata chiwo ler mathoth ni kidhi ndikori kata kidhi ndiko laindi mar simu ok ochuno no goyi picha. Jomoko osebedo ka wacho ni ka gidhi kacha mar mondo mi gindik lainde mag simu to igogi picha, mago piche mag passport. Winjo ka Ezra Chiloba wacho kacha ni ok chuno ni ogoi picha e kinde mindiko laindi mar simu. Makmana ni ka intiere koda ID card mari, inyalo bedo koda birth certificate. Ka in jalweny tidhi koda ID mari mar tich, tibiro bedo kod nyalo mar ndiko laindi mar simu kendo ok bing'ade kochopo kanyo tarik 15 dwe mar Ang'wen higani. Nyako Ramogi Ajwang' adwa ni wakaw yueyo matin kaeto wabiro duogo wadhi mbele kod twak machalo kamae. Imedo mana kete e Ramogi TV. Beng'eyo ni janyiewo nigi ratiro mar duoko mwandu ne jauso mondo losi kaponi mwandu no nigi kasoro ma en owuon emokelo.
As you kick the ball and skip the ropes this holiday, spare some time to keep yourself ahead in classwork. Revise, revise, and revise. Viusasa Elimu gives you comprehensive revision videos for all subjects, compiled by the best tutors from around Kenya. Viusasa Elimu, we make revision easy and fun. Log on to Viusasa today. Tugoni. Iwinjo kaka isomo na malicha inyakae. Peno kikadwa. Ere kaka iwuoyo maber kamano. Ineno. Itimo maber mama. Donge na nyisi. Ano kanyal yie ni chi wuoda oloyo gimora amora motimo. Ng'amo kawo nafas mokwongo. Temo bedo jaloch e tugoni. Trophies are not for everyone. Play responsibly. Nyakwa Ramogi Ajuang, erokamano ahinya kuom medo mana kete e Ramogi TV kae e chenro mar mbaka oromo kama wagoyo mbaka mapuonjo jopiny kendo kelo lokruok e yor dongruok. Okinyi ma kawuono thuon wach mabende watwake otudore kod Ndiko Lainde mag Simu. Mano kaluwore kod chik ma yande duol matayo weche mag tudruok e pacho ka Communications Authority of Kenya nogolo ni kochopo tarik 15 dwe mar Ang'wen higani to jogo duto mapok ondiko lainde mag simu lines makamago ibiro lori kendo kibibedo kod nyalo mar ndiko kata mar tiyo kod line makamano. Mane momiyo okinyi makawuono antie kod Tom Olwero ma en director mar Communications Authority of Kenya kendo medo mar chiwo ler kotudore kod ber mar ndiko lainde mag simu mabende wantiere godo, mago lainde mag simbe mag kembe mag tudruok mopogore opogore ma wantiere godo e pacho kae. Atom kawadhi mbele kod twaka marwa, nitiere joneno magwa mabende aneno koseoro ote maggi e Facebook kacha. Akadwaro ni mar mondo mi ichiw ler kata iduok mogo kuom penjo mabende aneno ka joneno magwa oseoronwa e Facebook kacha. Majalin Bernard wacho ni bende anyalo loko line mane a register gi ID ma ok mara to adwani aloke e ID na. Atom mana kiwinjo penjo makamane yudo ni nitiere jomoko kata ka watiyo kod ranyisi. Nitiere jopuonjre ma ponono otieko klas 12 kata gisetieko klas 12 to ponono gionge kod ID kata ne gitieko klas 12 chon to ne gionge kod ID. Gitiyo kata gi ID mar janyuol edhi kao line obed line mar kambi tudruok moramora to gisani idwani koro gindik line go e yo manyien kata gindik line go kendo. Line mabende no nyiew no kata kano o register gi ID mar ng'at machielo. Sani bende nyalo loke mar mondo mi obed e bwo ID mare ma intiere godo sani. Erokamano kuom penjo no. Nitiere gima tudo ga ID to gi nyathi ma en gimiluongo ni birth certificate. Koro birth certificate ema nyiso ni wuon ID ni ne janyuol ni. To kose nyiso ni wuon ID ni ne janyuol ni, koro kanyo inyalo ng'e ni in emane in wuon line no. Maka koro iseromo higni mogik no, to inyalo dhi ir weg chiwo tudruok go mondo ipimni gi ni amanyo cha tiyogo kapod naonge ID to koro aromo higni 18 koro ternago e nyinga. Koro mano kidhi ka jo Safaricom kata Airtel kata Telcom Kenya to ginyalo chiko itgi ma ging'e ni yawa ma nitiyogo kama mana nikech nionge ID to koro hiki oseromo adwa dhi mbele gi line no. Mano koternigi to an gi adiera ni ginyalo winjo wach ni mondo gine kaka gikonyi. Erokamano.
Ni kidhi kacha to nyaka idhi kod birth certificate manyiso ni ID manitiyo godo nen mar janyuolni. To kopogore kod mano, nitiere jomoko maponono okwayo mana osiepne moro ID. To ng'ise ni konya gi ID ni adhi andik go Lainde. To sani koro wach ni ng'ato ka ng'ato mantie kod line nyaka bed ni line no ondik gi ID ni. Jal makamano bende nyalo kony kose Lainde ni biro lori kendo biro nyiewo line machielo. Mano koro apani nyalo ng'iane kaka inyalo time to onyalo bedo mabet tek moloyo kes mane wawacho mar jonyuolno. Tapani koro kambe mag tudruok nyalo ng'iyo mago on a case basis mondo ginane kaka inyalo konyi, nikech adiera winjo gima giwacho ni ng'ato diher ni mondo komedo bedo mang'ongo to pod line ne ochwere godo. To an gi adiera ni jogo nyalo konyi mawinji, nikech sani to pod line mari. Koro gima temo jiwo nyikwa Ramogi Ajwang ni utemuru dhi kapod nitie thuolo minyalo wache, nikech sama osekawo line cha kuomi koro ing'eni en e agulu kanyo, ng'ata nyalo kawe mamiye godo. Koro mane ber dhi chon mondo ichak wacho sidani no mondo olosnigo kapok ochopo kama omayi line ma koro ket e agulu kanyo ma ng'ata nyalo kawe. Mane kwayona weche bilagi nyalo los kapok tarik 15 nochopo mondo ji oyud konyruok mapiyo. Kawa dhi mbele Tom, Sam Jakom wuod Ndhiwa kwa Bwai bende ng'isa na penji kae ni kidiyo *106# namba ni manitie kanyo, to mano tiende ni onge wach gi onge kodi gi wach, nikech ka gin kodi gi wach to gibiro luongi ni mondo idhi kucha mondo imedgi details malo magin gogo. Erokamano ahinya. To Tom, ka wadhi mbele kod twak machalo kama, uketo ni deadline mar ndiko lainde mag simu en tarik 15 dwe mar 4 higa ni. To ponono nitiere jogo maonge e pacho ka gi sani ma oyawa yanga thuolo mar ndiko lainde mag simu. Ne jogo maponono onge pacho ka gi sani to gintie kod lainde mag kembe mag tudruok mopogore to lainde makamago ka ok gindiko kendo to inyalo lor. Ginto inyalo konygi e yo machalo nade, kata ang'o ma ginyalo timo mar mondo mi gine ni lainde makamago ondiki kendo ok bilorgi? Erokamano. Wang'en gi wedewa man oko mar piny ni mabe nigi lainde maka. To koro gima ginyalo timo en ni kambe mag tudruok ma gikawo laini gigo nigi yo minyalo chopgo irgi. Koro gima ginyalo timo en dhi e web page mag kambego to kata ginyise ni yawa tarik cha dhi chopo to an ng'ama kama, an US, an Canada, an kuma nade, koro nyisane kaka timo to ibro konygi e yo maginyagine. Kata inyalo konigi ni orna, inyakone ni orane documents mag identification kata tim kama wabed godo chieng' kiduogo to wanalosi. Koro mano to dwa manigi contact providers gigo achiel kachiel to an gadiera ni gibiro yudo konyruok. Erokamano. Negi machielo mabende okwany wiwok nyal wil godo ka wadhi mbele kod twak machalo kama. Yudoga ni kapo nono oyaw thuolo mag time gima kama, nitiere jomaundu moko maponono nyalo neno ni thuolo ni en ma anyalo loso godo pesa. Koro nyalo tiyo koda yo moro mar wuondruok no owuondo jopiny ni chule gimoro matin to ndiko negi lainde mag simu. Chenro ni mar ndiko lainde mag simu itime nono kose nitiere omenda moro michulo e kinde mindiko lainde mag simu? Erokamano. Chenro ni itimo nono ma onge pesa moro. Kik ng'ato koni ni miya siling 100 adhi alosni godo gini. En gimitimo nono. Emomiyo wahero ka jopiny winjo nyakalondo ma ginyalo ng'ego ni to adiera ma wache nang'o. Onge sendi ma dwarore kanyo. Ma sendi to be gi gima gini en odwaro ni in iwuone ma idhi kochuno ni nyaka idhi, ma ok onge gimoro kata ni ng'ato bo kacho ni miya fe adhi alosni. En gimiloso kendi, ok ng'ato losni godo. Koro chenro no onge sendi moro amora. Nyikwa Ramogi Ajwang, kik ng'ato mayi sendi e yo manono no. Erokamano. Erokamano ahinya Tom.
Olwera medo mana paro ne nyako Ramogi Ajuang maponono nyalo bedo ni neno wagisani inyalo oronwa ote mari kata penjo moramora minyalo bedo godo kotudore kod thuon wach mwatwake okinyi makawuono motudore kod ndikruok kata ndiko lainde mag simu. Kata kamano kapok wadhi mbele kod twak mar okinyi makawuono adwa ni wadhi achiel kachiel kama inyisa ni Rafael Tuju romo kod jogo kata duond buche mag siasa mantie e bwo riwruok mar Azimio la Umoja. Ka bende gi romo kod jogoro mantiere duond buche mopogore opogore maloso Azimio la Umoja. Parni Azimio la Umoja okelo kanyakla duond buche mag siasa moheo 22 e pacho kae, kendo nyaka sani gisebedo kod gwandruok maka kod kacha kotudore kod keto kokgi e winjruok kata e riwruok mar Azimio la Umoja. Wadhi achiel kachiel nyaka kuro wawinja gima giwacho. I can take a couple of questions. It won't be too long because, as you know, I just got into the bus on Wednesday when I was actually out of the country. So I'm still in the process of consulting with the principal. So if I'm able to answer, I'll answer. If I'm not able to, I'll be honest enough and tell you that I don't have an answer yet. Let's just go clockwise. We start from you, sir. Okay, my name is Joseph Hussein from Daily Nation. My first question is, why is the Secretary General of the Jubilee and ODM? The second question, what is the position of WIPA, but in particular, in regards to the zoning of the country for the sake of fielding of candidates? And then, why is WIPA against expansion of the council of Azimio? Okay, fine. I'll respond. First of all, the Jubilee Secretary General was with us, and he had to leave earlier because after he excused himself, and we were on the same page, and we therefore jointly agreed that he'll leave earlier. Second is the Secretary General of ODM, Honorable Mr. Sifuna. He was in the meeting, he was one of the first ones to come in, but they have a function in Kajiado and the flight was leaving at 10 o'clock, so he excused himself and we agreed that he can proceed. So there's nothing to write home about with respect to the attendance. They were there. They left a little bit earlier because of other pressing issues. When it comes to what you have raised with respect to the WIPA position, which may have gotten into the public domain, those are wage issues, and all wage issues we're going to discuss in-house. And after we've agreed on those wage issues, we'll issue appropriate statement. So it's not, we can't discuss it out here. Thank you. Next, yes. While agreeing with Simu One Kenya Alliance, was it definite that WIPA party implicating the running race after the change to the Well, the first thing is that I was not in that meeting. It was above my pay grade. Okay, so I was not in that meeting, so I can't articulate that. But what I can tell you is that it's legitimate for WIPA to want their candidate to be, their party leader to be the deputy president, just as it is legitimate for Jubilee or for ODM or for DAP or for KANU. So there is a process that results in a deputy president, whether it is here in Kenya or even in the United States. So anything stated by any of the potential candidates is legitimate, and I treat it as such. Yes, next. Nobody there? Yes. You're more famous than most of us. Okay. Would be to the letters that were sent yesterday. Are they being withdrawn now that there is now a mechanism, an internal mechanism to resolve these issues? So are these issues now being, the letters being withdrawn? That is number one. Number two, how long will it take for, of course, this statement to be resolved? The Secretary and Salah saying, it's now up to the principals. How long are we, what duration are we expecting? Well,
Nyakwara Mogi Ajuang mana kaka iseneno kanyo mano ne Rafael Tuju mabende yande omilemo ma jagoro mar riwruok mar Azimio la Umoja kendo ne giromo buore Nairobi kae kod jogoro mag duond buche mopogore opogore manitiere e buo riwruok mar Azimio la Umoja. Kanyaka sani wanyalo wacho ni gitemo mana loso odgi kaka Azimio la Umoja akotudore kod pogruok mar paro mosebedo Azimio la Umoja kacha akawang'eyo ni nitiere jotelo mopogore opogore Azimio la Umoja masani geto koma mar jalupa Raila mane yiero maduong' ma higani. Kata kamano weche makamago wabiro kelo ni kuku kod tiendgi e wechewa manyien mag migago odiochieng' ma kawuono. Kata kamano Nyakwara Mogi Ajuang ka wadhi mbele kod twak marwa okinyi ma kawuono amedo paro ni thuon wach mabende watwake otudore kod ndiko lainde mag simu mano kotudore kod chik ma Communications Authority of Kenya yande ogolo ni kochopo tarik 15 dwe mar ang'wen higani to jogo mapok ondiko lainde mag simu lines makamago ibiro lor ayanga. Mane momiyo antiere kod wendo mantiere e studio marwa e county ma Kisumu mano Tom Olwero ma en director mara kambi mochung'ne wechego mag tudruok e pacho kae Communications Authority of Kenya kendo okonyowa keto ler makare e wi chenro mar ndikruok mar ndiko lainde mag simu mabende chopo giko kochopo kanyo tarik 15 dwe mar ang'wen higani. Amedo mana paro ni ka intiere kod penjo moro amora inyalo tudri kodwa e namba mar 23600. Facebook kacha wantiere live yudo Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE, an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara main Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Tom Olwero kapodi nyalo winja e county ma Kisumu kacha. Penjo mabende biro na kae gin penjo mathoth ahinya kendo Nyakwara Mogi Ajuang maneni gi sani penjo gik maka kod kacha kutudore kod weche mag registration mabende dhi nyime mag registrations mag ndiko lainde mag simu. Kasomo moko kuom ote mabende aneno kosedonjonwa gi sani. Ote mabende anyalo somo kae en ote mar James Masinde Oduor okowacho ne owinjowa e yo makare. Aka bende openjo ni ang'o momiyo ka yiero chiegni to IEBC kelo gik moko mang'eny mabende mara iloko namba kata mag simbe kata kamano ranyisi ni chenro makama ok en chenro mabende okel kod IEBC ma en chenro mabende okela kod Communications Authority of Kenya kaka yorno mar tieko kuoma bende ponono nyalo bedo kitiyo godo kata kitimo e yor simu. Nyakwara Mogi Ajuang kapok watudre kod wendo marwa e county ma Kisumu adwani watudre kod reporter marwa mayudore e county ma Migori mano George Juma mar mondo mi onyiswa gino ma jopiny wacho e county ma Kisumu kotudre kod thuon wach mabende watwake studio kae okinyi ma kawuono. George Juma kinyalo winja e county ma Homa Bay ma Migori ichiew nade Migori kono to jopiny wacho nang'o? Migori ochiew maber kendo nyaka samwoi nitie chugo ma Migori kama bende king'iyo toka kae chenro mar ndikruok mar sim card kata kaka nogol chik kod piny owacho nyaka sani kodhi nyime. Kabende kineno ka nyiso nitie kwan oganda mathoth ma ochopo kae mane tarik 10 kod bende koro chiw kod piny owacho kaka mano mogi koro gichopo e chenro no kata giyudo ni gichopo kama ne koro gindiko lainde gi mag simo. En chenro bende king'iyo ka nitie jomo osebedo kae ka ochakro okinyi kar saa 2 mar okinyi kama bende koro gombo gi maduong' en mondo koro gichopo dwaro bende nyaka sani koro piny owacho dwaro mondo koro gindike line. Wantie kod oganda mopogore opogore bende wabiro dwaro mondo koro wakaw pachgi mar ng'eyo ni to nyaka sama wueni chenro machal koda mae gikawe nade to pek mane ma gintiere godo kaachiel kod yo to kapok achiwo thuolo na achiel kuom joma odwa wuoyo godo chenro machal koda mae bende koro seche ywak tie jomoko bende koro ywak ne kidhi e kor gwenge kama bende koro apisa kata dukni mag Safaricom koro onge. Nitie joma bende koro kawo thuolo ni mar wuond oganda ni koro ginyalo konyogi e chenro mar ndikruok kendo gichiwo omenda maromo siling 100. Kabende ma achiel kuom gigo eko mabende nyaka sani waluwo. King'iyo kanyo kamera mara pod menyo chenro ni kaka dhi nyime dakika machuok koro bro ng'iyo kod mondo koro wawuo kod achiel kuom jogo bende nyaka sani koro ochopo chenro machal koda mae. Ok ang'eyo ila kinyalo kod mondo wawuo kod achiel kuom oganda bende nyaka sani koro chopo ka adwa ni chori machiegni ka mondo wawuo kod achiel kuom adwa ni chak na gi nyingi to ikona ni chenro machal koda mae bende nyaka sani kodhi e nyime e apises mag Safaricom en mano makaka oganda ukawe nade to pek mane muneno? An gi nyinga iluongo ni Charles Osei Otiende ma jakom mar bunge la wananchi ma Migori County. Chenro ni waneno ka Safaricom ochake
to muda magichiwo en muda matin. Mokwongo ne uneno kaka line chalo, to ne wakwayo nitie jok moko mantie mashinane gwenge gimany kaka ginyalo tero jomoko e gwenge agents magi bondo kony jowagi. Mar ariyo nwakwayo extension ni bondo gimiwa date gimedwa ndalo nikech magi mogine nono oganda opoyo oganda. Mar ariyo ne wakwayo ni oganda wa gima jo Safaricom timo ni en gima ber, ok en gima rach. Mokwongo dhi konyi nikech samoro nyathi matin nikawo ID kapod tin to nitiyo gi nying mar janyuolni kata nikawo ID gi ID mar osiepni moro. Koro ma gima ber odhi konyu. Mar ariyo odhi konyi nikech idhi ng'eyo ni ID mari obedo registered gi nyingi adi. Lainde samoro obedo registered gi nyinge mopogore opogore. Mar adek odhi konyi nikech Lainde samoro ji tiyo gi yore moko mok beyo. Yore mag jokuo kata yore moko machachni mok ber. Mar adek odhi konyi nikech in kaka jandike man gi line mar Safaricom mondo ibed gi yot mar mondo miti gi line ni kata mana weche mag bank odhi konyi kabisa koro ibed gi nini. An akwayo ni kak ber to jogi nikech Migori ka wan mana gi Safaricom house achiel mantie town ka wan gi sub counties aboro e Migori county ka gimanye kaka ginyalo tero gini e gwenge moko bondo jogo yud gini malong'o gibed gi yot mar registration. Otherwise waonge gi weche mang'eny. Penjna mogik kaka bende oganda sudo ler moromo ka Ndiko chenti wacho chal ka gima wacho ni to penja ne to ang'o gi midwaro mondo watim chenro machal kod mae. Iwacho ni in jakom mar bunge la wananchi ma bende bedo machiegni kod oganda. Bende nitie ler mosechopo ne japiny ne to chenro ni ang'o monego tim mondo chop e dwaro mar piny owacho. Ler malong'o to gisabedo ka gilande radio moko bende lande TV to oganda wa ging'e ni ok ng'eny gi gin jo biashara jomoko tiyo nyaka late koro mondo mi giyud information rightly ok ber. An akwa jo Safaricom ka nitiere kaka ginyalo tiyo kata mana gi method moro mar online gichiw kaka ne gisamiyo namba moro mar *106 mi register go kata gimany method moro ma ginyalo oro nego ji message ma gi confirm Lainde from their portal ni in ng'amo bedo registered kendo gipenji ni ID no bedo mari nyalo konyowa kabisa. Kech jomineno ka sani gi joge we tijegi jomoko biro ka jomoko nigi jotuo jomoko weche ng'eny kuom ji. Koro nakwayo ni gini pok ochopo n'oganda mang'eny. Miwauru time ne gima lich. Medwauru time kasto manynwa kaka gini nyalo bedo online. Otime online registration mondo wabed gi tich mayot. Erokamano adwa manyo ng'at achiel mogik idhi nade. Adwa nawuko e Ramogi TV. Adwa ni ikona ni chak na gi nyingi tiya kanye to chenro machal koda mae kawe na no kako ine line kama chal koda mae. Erokamano jatelo. Ana iluonga Agustin Ojwang' Siare ta Masara Migori County. Sida mo an go achiel ne sani kata sani nyo an gi jatuo Atliba ka yora no tur kabisa kinde ne hospital. Koro wabedo kano kwa Safaricom kade giyie ne gimedo kakimiwa chenro maber manyalo konyowa. Sane ne kata mine ni ka jomoko ne dhi mani amal mondo konyo nyithindo mabudhi skul. Koro gichornwa ndalo manyalo konyowa nikech ji ng'eny kik wadong'. Koro nakwayo ka jatelo yie mondo konywa. Ojo Migori wawinjo matek sana. Erokamano mano moko kuom pacho oganda ka bende kinyalo ng'iyo toka kae koro pod gintie kae mar geno ni mondo koro Lainde koro ndike ka sirikal koro osegolo chik. Ka bende kwayo mar gima duong' en ni mondo chenro ni ka beto tere kata mani koro gweng' kama ginyalo yudo mayot ka bende kata thuolo bende koro mednegi mani koro chenro ni koro konyogi e yono makare. Erokamano ahinya George Juma kowuok e kaunti ma Migori mar mondo mi jopiny bende ochwala duondgi kata pachgi kotudore kod thuon wach mwachwak e studio ka okinyi makawuono motudore kod Ndiko Lainde mag Simu. Kata kamano nyako Ramogi Ajwang' in bende ang'eyo ni nitiere kod penjo maka kod kacha medoro nwa ote mari e namba mar 23600. Facebook kacha wantiere live yudo Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Bende aparo ni antie kod wendo matudore kodwa kowuok e county ma Kisumu mano Tom Olwero ma en Director mar Communications Authority of Kenya. Aka en ema okonyowa e ng'eyo ler matut kotudore kod Ndiko Lainde mag Simu mabende dhi nyime e pachoka. Tom kinyalo winja ka intiere county ma Kisumu, iwinjo jopiny e county ma Migori kocha. Jopiny yuak ni gionge kod nyalo moko kuomgi kuonde ma ginyalo dhi ndikore kata ginyalo dhi ndiko lainde mag simu gin kuonde maboyo kod kuma gidake to jomoko bende kwayo kapo ni nyalo med thuolo mar ndiko kata imedo thuolo tok deadline, imedo ndalo moko mag ndiko lainde mag simu. Bende
en gino manyalore kose oyo kochopo chieng' tarik 15 tilore to en kamano? Erokamano Mama Joyce, atimo mos ni kama ang'iyo godo gik matimore ni duonde ni piny, koro in eminyisa kaka jopiny ywak, to kato volume chal modok piny ok en kaka ne en chon. Koro joma onge kod nyalo ema yudo kuomi to kinyalo med thuolo. Koro gima nyalo wacho mar ariyo no en ni duol mar korka weche mag tudruok biro ng'iyane ni to bang' thuolo mochiwni ji biro bet kondikore maromo nade. Koro kaluwore gi duoko mar penjono, to koro duondno nyalo bedo piny mondo ng'iyane ni to inyalo tim nang'o. Ka gineno ka odhi maber to bende ginyalo chiwo paro. Koro mano ibiro ng'iyane ni to jopiny obiro marom nadi, koro jopiny adi modong' mapok ondikore e ndikruok madhi mbele ni. Koro mano ibiro ng'i nikech magi jo Kenya. Koro jata tich mabe niketo oloso kanyo biro nenane ni to koro tim nang'o. To ibiro ng'iye gi wang' mang'uon ang'e kamano. Koro jopiny otema dhi thuolo moro pod nitie kaka wuone wane tarik 12, watemura tima berwa mondo kata koyud nodong' ma ji matin tinyalo ne kaka koro ikonyo jomodong'go. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya Tom Olwero. Pod wamedo bet kodi e twak machalo kamae. Kata kamano e chenro mar mbako romo kae watudre kod reporters magwa mayudore kor gwenge mapacho ka mondo jopiny bende ochwal duondgi kata pachgi kotudore kod thuon wach mwatwak e studio kae. Gie thuolo ni adwa ni watudre kod reporter marwa mayudore kaunti ma Mombasa mano George Aoko mar mondo mi en bende onyiswa kata wawinje gima jo Mombasa wacho kotudore kod Ndiko Lainde mag Simu. George Aoko, kinyalo winja ka intiere kaunti ma Mombasa, ichiw nade Mombasa kono, Mombasa dhi nade, to jo Mombasa wacho nang'o? George. Erokamano ahinya awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa kuma kawuono aneno ka waru maber kendo aneno ka boche moko mag polo nitie. Kendo dwa chwe koso dwa chien nikech wasebudho ne koth e kinde malach. To kata kamano ka koro wawuoye e twak ma kawuono ni men wach ndikruok mar sim cards mag ong'we yamo. En ni kawuono kwatemo wuotho e kaunti ma Mombasa en ni nitiere lainde maboyo boyo. Kidhi ofis jo Safaricom yudo ka dhano riedo mang'eny kabisa madwa ni ondikgi. Kidhi e ofise mopogore opogore mindike jido ka lines gi ng'eny ahinya, manyiso ni chal ni kwan oganda mathoth pok ondiko line gi mag simu. To koro kaka nogol chik ni koponi pok indikore nyaka tarik 15 to iloro laindego, dhano wuok oko mang'eny. To an gi moko kuom jodak Mombasa kae adwa mani ginyisa ne pachgi ni to ang'o miyo sani gima kama endi dhano koka wuok oko mang'eny mar ndikore ni oganda mathoth ne ok ndikre kata pachgi en mane kaluwore gi wachni to chutho gi deadline ma bende oketi. Erokamano ahinya. Chaka gi nyingi tinyisa ni wach ndiko lines mag simu ni kawe nade? An iluonga ni Kennedy Odhiambo Koi. An aneno ni wach ndiko line ni ok ane ka en gima ber nikech aparo ni sama idhi nyiewo line kata mana e Safaricom before gimi line ibedo registered. Koro akia ni mar ariyo masani itimo ni en marang'o. To kata ka en kamano then nitie ng'ama ninde tich. Maybe communication authority ninde tich gi kia gima onego bed ni ne gitimo. Mane pacha sani. Yeah. Erokamano ahinya. Wayude jadak machielo ito nyiso ni to wach ndikruok ka ndiko line mag simu sani ni waneno ka dhanda mathoth owuok oko sani mar ndikoro. In wach ni inene nade kata ng'o madier wache? An nyinga iluongo ni Arizon Nyagowa. An jadak ma Mombasa. Kuom registration mag line ma koro itimo sani ni an korka kora to kane komora nikech wan jo Kenya sani wadenyo to kendo wamanyo kibarua. To koro waneno mana ni Chiloba threaten wa. Time onego wakaw mar mondo wadwa manyo kibarua, wadwa ne wakaw wadwa timo wadwa register go line to line no ne ji ose register. Koro ok ang'eyo ni sirkal ok gionge wey or jo magi employ ema ninde tich ma gi employ jomoko ma ok nyalo timo gimoro ma nyalo bedo permanent ma koro chuno gi nyaka gi update. Koro gitim ni sama gindiko ji to gindike jok moko mosomo maber gi ng'i academic credentials mag ji to gindik ji kaluwore gi kaka ng'ama ong'e. Koro bang'e joma riek
koro chako biro gi rieko ema idwa ni koro gitimo gikoro keto gi update gima onego bed ni osetim permanently. Achiel kuom gigo magiwacho ni mogi ndikruogni rino tim mathoth ahinya en ni weche mag kuo to chutho korka weche mag simu odwa bede mang'eny ahinya. Koro ma en mana yo achiel mar temo gayo kuo mitimo yor simu ni. Bipani en gima owinjore monego bed ni itime ne oganda duto ne jo Kenya. Okay. Gin ema korka kanyo to anyalo wacho ni gin ema gin gi uwezo mar timo gima kamano, lakini gima neno onego ginyalo manyo kaka gi incorporate gi jo Safaricom gi employ more people mondo tijno bed ne wananchi. Gin ema onego bed ni they look for wananchi, not wananchi to look for them going to register. Erokamano ahinya. Wayude pach jadak machielo. Chakna chaka gi nyingi tinyisa ni Mombasa ka ineno lines nitiere maboyo boyo e dukni ma uso lines mag simu. Tiende ni dhano ni mana gi simu moko bedo registered. Line. An giluonga ne Rafael Odienwa Kaya. Kaloso taloso ka antiere e boma ma Mombasa. Kewacho adier jalendo jaduong' Joja oko. Aparo ni sirkandwa ni nyiche ne walose higa 63. Onyaka kawuono wantiere gi migepe mopogore opogore ma sirkal ng'eyo go jok maricho gi jok maber. Taparo ni Kiambu kacha wan gi jo DCI to wantiere gi Nairobi Vigilance House to gi kuonde mamoko. Koro migepe mag sirkal ming'eyo go jokuoge ng'eny. Aparo mana ni ma en rieko ma jomoko bedo kamoro mondo gi threaten godo oganda ma ok ber. To ana wacho ni ka pinje machalo kata kaka Britain, machalo kata kaka Amerika o kata mana France to gi kuonde mamoko o registration mar cards kata mar communication gin gik ma ongoing ma ok onego ket piny state of panicking ni dhano panic ni koro ji pango laini ni register kata South Africa kata kidhi Botswana kata kidhi Nigeria kata Misiri, mago pinje mane Afrika kama osetegno matimo gige yo ma oriere kende yo mong'inyore mamalo kabisa ma jopiny wacho ni onge luoro. To aparo ni Chilobani e ng'ama jopiny osebedo go gi buok e achiel ariyo adek ma ok adwa na wuoye. Koro wawe buogo jopiny, wawe jopiny odhi gi shughuli gi kama kawaida. Safaricom wang'eyo ni tiyo matek, Airtel wang'eyo ni tiyo matek, to gi migepe mamoko mag communication giket gini mondo bed e ng'anyo mayom ma jopiny dhi adhiya mayom to register pile ka pile to shughuli mag jopiny be dhi adhiya mbele. Wasewinjo ka jopiny osebedo ka ywak to chutho e cases mag kuo itiyo gi lines mag simu kwalo moro ng'ato tiyo gi ng'ato kon ng'ato kato line cha owiti. Biparo ni nitiere okang' monego kaw mapiyo mar temo rakruok gi wach makamani. Apani ma e gima Communication Authority temo wacho. An aparo ni e sirkal malach kaka pinje masekwanogo machalo kaka Amerika, sirkal malach ong'eyo jokuoge gidagi mana makogi. Nikech an kaka Rafael Odienwa Kaya, ang'o miyo sana dhi gi higa 50 gi wiye to pok omaka. Aparo mana ni sirkal oti gi method maber, to nikech kata ka giwacho ni Safaricom gi simu kuo pod biro mabedo. Koro miyo giwe keto jopiny gi buok ni ka ng'ato kawo kad machielo to kwelo go to obolo piny. Gimany yo malong'o ne awacho ni Vigilance House nigi ite, DCI ma Kiambu nigi ite, kamora mora. Koro giwe keto jopiny gi buok ni mayo gi simbe migolo ti itimo ang'o nikech sirkal ang'o momiyo ka jakom nyiche noriwore go uru 2018 nyaka sani, ang'o momiyo security lapse koro waneno kopungua, waneno ka Al-Shabaab manyiche buogo opungua. Miyo sirkal nigi uwezo maduong' mar keto mechanism mar ang'o mar ng'eyo kaka jopiny okwal. To kibuogo wa ni simu ema ka koro wa register mapiyo piyo to punguza kuo. Ananeno ni maendi en luoro to en buok ma an owuon pok aelewa. Erokamano jadolo. Erokamano ahinya. Mana kaka uwinjo no mano mana kata mago mag paro mag moko kuom jodak Mombasa kae kaloso e wi wach registration masani dhi mbele mar cards mag simu. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ahinya George Aoko kowuok e kaunti ma Mombasa. Winjo ka jopiny
ochwalo duondgi makare kanyo kotudore koda ndiko lainde mag simu madhi nyime e pachoka. Nyakwa Ramogi Ajuang amedo paro ni okinyi makawuono antie kod wendo mano Tom Olwero matudore kodwa achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumu kendo biro konyowa e duoko moko kuom penjo mabende joneno magwa osepenjo ka gitwa kod reporters magwa e kor gwenge ma pachoka ka achiel koda penjo ma in janeno marwa ipenjo kacha kokalo e line marwa mar 23600. Facebook wantiere live Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ma in Joyce Odor, Twitter handle @JoyceOdor_. Akawadhi mbele kod tuak machalo kama e Tom Olwero kinyalo winja e kaunti ma Kisumu kono. Awinjo ka japiny moro e kaunti ma Mombasa chwalo duonde kowacho ni chenro mar ndiko lainde mag simu ni en chenro machalo nang'o, kochiwo ranyisi ni e kinde mabende idhi nyiewo line mari to nitiere kaka line makamano bedo registered. Matiende ni en ndiko manyien line makamano kose lainde mag simu mindiko sani mabedo registered. To kaponi masani ma ng'ato osebedo katiyo godo ka onego bed ni ndike, gin gik moko kaka mage monego bed ni bedo updated e line machalo kamano. Kinyalo mana duoko penjo machalo kamano Tom. Erokamano madam kuom miwacho no. Atemo wacho ni gima timre ni chekni nowuok higa 2015 mabe na ng'iyo chiko nogo iluonge ni gidho bwana ni Registration of SIM Cards Regulation 2015. Mana ng'iyo section 5(1) mawacho particulars midwaro ni mondo okaw obed registered. Keto section mar 2 kanyo wuoye kaka kiloko details magi to winji chenji. Section mar 4 be wacho kaka gik ma miriambo koponi emichiwo sami register no to nitiere atua mikawo ni kanyo. Keto section 6 bende wuoyo e wach registration no. Koro gima aneno kanyo en ni ne onge details te mano kaw nikech be simbe opogore chakre higa 2015 ne okaw details go chien ne kanyo. Koro mobiro machiegni ni ema koro ikawe details te magini enena kakwa wacho ni en update. Jomoko to ibro yudni nigi details go ma onge gimichaki kaw kuomgi, to joma no register chon kech sime mar rununu ni ochakre higa apani higa 2000 nono kata 2001 kuno. Koro akanyo nyaka mane chik ni obiro higa mar 2015 ni koro ne nitiere gap moro kanyo ma information moko ne okokaw ema koro sani oseyud ni kuo mar korka simbe gi weche mitimo e yor sime obiro mang'eny. Emomiyo koro mondo wakony jo Kenya waneno ni mondo ng'at ka ng'ato bed gi details makata koyud sim card moro kata gimoro time sime tinyalo ng'e ni ng'amo timo gini. Nikech jothurwa ung'eyo ni kata kudhi kuonde michiwo ID samoro yudo ka ID mang'eny modhuro kata mne yo kuonde mwawuothe goydo ma kochwogi e kete kanyo. Koro ng'ato nyalo ga kawo mano todhi totimo registration gi mano. Koro emomiyo gini watemo go mondo koro waduok chien timbe minyalo timo kare e yor sime mondo koro ubed kwa nyalo dak e yor kwe. Koro enena ni nosechiw wach ni chon to kebego emancha poko kawa tua magi kaono man gadiera ni kwadhi mbele to koro bro bede kama koro en na ji achiel emadhi kanyo to iloso nigi sida mantiere no. To en gima piny timo mondo jopiny obed gi kwe mondo ka gimoro timre e yor sime tinyalo yude mapiyo ni ng'amo timo wachni. An gadiera ni mang'eny kuom useyudo kigoni sime or pesa kama to kitemo lugino tiyudo ka ok yud kama ichope kode. Jomoko oro ga pesa go e nembni ma ok ong'ego ma giwit pesa to ok wadwa ni mondo jopiny owit pesa kaka wan e duol ma ochung' korka weche mag tudruok go. Koro mae mwadwaro ni koponi ibiro mikoni ng'ato ni or pesa namba no to
wadwa yudo ni namba ni en mar ng'ato wanyalo dhi juko ng'ano mwako ni ine manyochi wuondo ng'ane moro ni pesa in gatia machalo kamano. Koro mano e kaka ing'iyo gino ni idwa ni mondo koro jopiny obed gi kwe nikech koro namba no mogocho ni no makata okoni ni in kata obuogi no bro timo ni gimoro to wanyadhi to wamiyo migawo mar obila to wakoni manyane uru ng'at machando jopiny madwa dak gi kwe. Mane manyalo wacho mama. Erokamano ahinya Tom Olero. Kapod wadhi mbele koda twak mar okinyi ma kawuono e chenro mar mbaka oromo kae. Jo Odundo kantie Nairobi bende nyisa na penji ni kaponi ochopo tarik 15 dwe mar 4 higani ma iloro ayanga chenro mar ndiko lainde mag simu. Otoko yudo kantiere kod pesa e M-Pesa account mara to tarik ma kamano chopo kapok a register. Ere kaka inyalo konya? Ng'ama kamano inyalo konya e yo machalo nade Tom? Erokamano ahinya awinjo penjo no. Gima ang'eyo ni bro tim ni pes ng'ato to ok bilal. Kose lore to line eminyami ng'ato to pes ng'ama ne nie line no kobiro mobiro gi andiko manyiso ni line no ne mare to pesa go mana mage. Koro sendi ng'ato to ok bilal, line eminyalo mi ng'achielo to ng'ama ne nigi line no sechego to be ibiro ng'eni ne en ng'ama chalo nadi. Kodhi kuno goboke te midwaro to pesa ne to okane kabiro lal. Gima ng'eyo ni nyalo lal en ni line ni nyalo kaw tichiwo ni ng'ama chielo to pesa mane ni iye kanyo ok nyal mi ng'ano nikech ne okene wuon line no sama ne ong'ad line no. Koro ibiro many kembe mag tudruok go bong'iyo ni to sama ni ng'ado line ni ng'ama ne ni kode keto ng'atne mi kori bolosgo mang'iya ne yo minyalo konyego mondo mwandu ne mane ni kanyo kik dhiyo. Erokamano. To ng'at machielo bende penja kae Tom ni kaponi asebedo katiyo kod lainda makamano kuom thuolo malach ato bende line makamano asetiyo godo ka atimo online transaction kata transactions mag pesa e yor simu. Line makamano bende nyaka sani onego bedni atimo registration kata andiko line makamano kendo kose mano nyiso ni kambi tudruok matiyo godo nitiere kod details ga duto te kod tudore ni kaluore ni asebedo akatimo yore transactions mopogore mag pesa katiyo kod line machalo kamano. Erokamano. In fact line makanyo emomiyo ne watiyo gi dho bwana miluongo ni update. Line man gi tich ma ber kamano no en dwani mondo idhi mondo kambi no nyisi gimitim mondo itim mondo kik ogwenyre. Koro en na updating line no mondo koro bed kowinjore gi gik ma chike dwaro mana konie regulation ma higa 2015 no. Wadwa mana ni mondo wabed piny maluwo chike. Wadwa ni wabed piny maluwo chike ma kochopo kamoro to fwenyo ni ok walu chike kaka owinjo walugi nikech chike gi waketo mondo wan ma mondo gitawa. To kwa yudo kakoro chike gi ok walugi to mae gima koro watimo mondo walu chike kaka nwaketo chike gi nikech chike gi wan waketo gi mana kaka katiba ma higa 2010 be wan man waketo to kata ma 2015 ni ben marwa. Koro watemo mana ni mondo walu chike kaka luore to haki mar jopiny bende wadwa ni wamigi mondo kik ng'ato ne ni chik gi neno to be kata ka chik ok ochomo kuro to be pod inyalo mana ng'iye nikech gima sirikal tiyo en mar konyo jopiny, ok dwa gima miyo jopiny ywak. Emomiyo gimoro amora man gi wach kuome to ing'iyo kaka ineno kaka inyalo tim. Koro mane manyalo medo e mano. Olero kawadhi kawatieko twak marwa mar okinyi ma kawuono kalore nano ni samaro mano miwa bende chiegni rum. Penjo machielo madaher mar penji maponono jopiny nyalo gombo mar ng'eyo. Kembe mag tudruok ma pacho kae wantiere kod kembe mag tudruok mopogore opogore. Kembe mag tudruok makamago gionge kod nyalo mar keto line makamano kaponi ok obedo register to line makamano ok bed active kose onge gimoro amora ma ginyalo timo. Kaponi line makamano ok obedo register to line makamano ok bed activated. Kose nitie yo maginyalo tiyo godo mar neno ni gikonyo yo machalo kamano kaluwore ni Jo-Kenya moko sani koro paro ni dhi riedo line ka kembe mag tudruok ka gindiko line makamano ponono en ketho samargi.
Okero kamano ageno na winjo penjo no. Kembe go to ka line ma ok nigi dwaro margi to ginyalo ng'ado laini no. To gima wadwano watim, wamiye jo Kenya thuolo ma kapod ng'ato odich gi laini no to nyalo dhi kuno mochiw gima kembe go dwaro mondo kembe go owe line ne odhi mbele. Nikech kembe gi bing'e ni gin be gin gi wach nikech duol bende nitie chike mowinjo kembe go lu ma duond tudruok bende ng'iyo, to kata duond tudruok onogo no sirikal bende ng'iyo ni to be utimo gik moko mamiyo jo Kenya bedo secure and safe. Koro en na gima oluwore kamano ma koro ng'at ka ng'ato nigi migape mowinjo tim ma koko timo migaono to koro bedo mopogre. Momiyo jo Kenya oneno ni mondo migie thuolo moro nikech dine gi dhi adhiya ma giwacho dichiel ni ng'aduru line moro amora ma ok registered to none ni yawa womiye gie thuolo mondo gitemane ka ginyalo loso gima nyocha pod onge kata ka oboke moro ne onge to gichiwo mondo olos gino maber mondo kik wabed abeda piny ma ka gimoro oginene to ang'ada mokwamie ji kata thuolo moro. Emomiyo ineno ka gige Kenya samoro ajami jopiny thuolo nikech be samoro gidich ga timiyo gi thuolo ni ateme uru kapok ochopo tarik ma kama mondo wik gino to ka giseloso to bende ginene piny owacho onge kodgi gi wach. Koro anda kwaya ni jopiny watem uru mondo walure gi gini mondo kik line wago dhiyo nikech line manyien biro bedo gima nyien ma koro ni yawa na gocho ni e namba ni chata yudo maka ng'at machiele mamako. Erokamano. Tieko Tom ka intiere kaunti ma Kisumu, achudhe ma ponono wuondo jo Kenya to kawo pesa kuomgi eka okonygi e ndiko lainde magi mag simu. Bende nitiere kama jo Kenya nyalo goyo lipot mar chwalo lipot ewi achudhe ma kamago kose onge kaachiel koda wachni mogik ka waloro chenro ma kama. Okay, erokamano ahinya Mama Joyce. Nitiere ginyalo chiwo wach ni weg kambi ma kelo tudruok keto weg kambi go line go ginti nyalo mana ng'adgi sano mondo koro kik gimed wuondo godo jo Kenya. Koro an gima anyalo kwayo ka koro adhi ka gima tieko ni yawa en thuolo mna matin madwarore mondo wakaw thuolo wadhiyo mondo walos yor tudruok gi weg kambego. En gima enana ni sani ji ng'eny to kane ji dhi adhiya moluwore to bende ji dhi bedo mana manok moromo to watem kawo thuolono kata an kuma na ae aneno mna ka ji otimo kinda gi gino nikech tudruok en gima nigi nengo ahinya mok wanyal weyo ni koro dich moko omakowa. En hawi marach ni thuolono odhi morumo to kaka wacho nochak nyis kambe gi chakre dwe mar 7 higa mokalo ni chik cha nyocha osekel to kwane kuluwe kech wadhi ayudo kiusa sim cards gimna ka gige tugo kama to magi gik madwani komigo kata loka kucha kidhi aseyudo thuolo madhi nyaka ibed gi passport ni ekimi kata idhi mabet majumba ariyo tidwaro laini en gima lich ahinya nyaka chiw details te ekimi namba mar mobile number makono. Koro karwa kae mosebet kichiwe chiwa kamano to miyo koro jitimo itilafu mang'eny. Koro anakayo mnani yawa wakauru thuolo mondo bed gi gik midwarogo mondo koro wabed kwa nyalo loso e yo maonge wach moro. Erokamano. Erokamano ahinya Tom. De wagomba ahinya dhi mbele kod twak machalo kama lakini nyisa ni samarwa mano miwa oserumo. Erokamano ahinya Tom kuom kawo thuolo mari mar mondo mi ibi iler ne jopiny gino momiyo ber mar ndiko lainde mag simu e pacho ka. Nyako Ramogi Ajuang mana kaka isewinjo ageno ni penjo moro amora ma ponono ne intiere godo kotudre kod ndiko lainde mag simu madhi nyime pacho kae kendo kochopo tarik 15 dwe mar 4 higa ni chenro mar ndiko lainde ma kamago ibiro lori. Kaka ja Kenya ne ni wuok oko ayanga indiko line mari mar simu mar mondo mi kik lore to kapo ni ionge kod ID card mari nyalo tiyo kod birth certificate kata oboke moro amora manyalo nyiso ni in ja Kenya kata manyalo nyiso ni in iwuon mar mondo mi indikri line ma kamano kik lori. Nyako Ramogi Ajuang gi kanye mochopo godo e giko mar chenro mar mbako romo e Ramogi TV okinyi maka
kawuono. Ote bende aneno kuoronwa mang'eny, kata kamano ok wabibedo kod thuolo mar somo ote duto. Elo Sharon Ong'ao kaachiel koda Cleophas Oluoch gi jogo duto ma bende oneno ni chenro ni obiro ni e yo makare. Akwayo ni mondo ibed kod odiochieng' maber. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor.